Kwa dhimbele ni jatend migao mar teko Davis Chirchir noyudre kama tek bang' jopiny ma Bomet rogone kendo ogone koko kanotemo lose romo manotelne gi William Ruto. Nochune ng'ado twak mare bang' sekond 39 kende. Ni mar jopiny ne ok omiyo lwasi maler mar twak. Jopiny nenore kama ne ok omor kod kako tayo migao mar teko. Kata kamano jatend piny Kenya kanochung' nodok ne Chirchir kowacho ni mano en jatend migao mariek e okang' mamalo. Umesema kwa mfano hapa Bomet mambo ya stima. Na mimi naona mnapigia kelele waziri wangu Davis. Mnasema hajawapanga na stima. Wacha niwaambie story. Ndio. Sasa hiyo maneno ya stima. Hapa Bomet watu 50% ya Bomet, 81,150 people tumewekea stima. Sasa ile imebaki, hiyo 50% ingine mimi naelewa na nikapanga. Na huyu Davis amesikia vile umesema.